live chenro mari mar Rameny County e tielo mokwongo nyaka nendo biro kaire kom nieri maliet mondo mogo kode mbaka weche geko momako piny Kenya ka jok matindo ka chielo koda gi nominations geko mano dhi nyime e Kisumu North Ward migosi kata mana Honorable Otieno Thomas Omondi onyisa ni Haron an nyinga mar jui kata mapakora godo en Otieno en nyinga momako piny nyocha ene mano yombo koso ne oko yombo nominations geko notimre nade molo chutho seche ma ODM pango mondo migi lok gik moko e party margi mar Orange Democratic Movement to Telo kachielo gi jogi ko matindo giikore mata piny koso pok giikore machigne nyinga en Haron Otieno jadungi de nade ano be penjo mokwongo en ni nyocha why nominations geko mag ODM acha no manyo ngama dhi tingo oboke kata madhi fwadho oboke no ero madon buch siasa nero mar ODM nyocha no dhi nade jaduong ODM pod wan gi baby steps iluongo ni baby step and gik mang'eny potimore party but we have a belief ni magi gik madhi change nikech wadwaro ni mondo wabed kama because we believe in democracy to democracy ne mwadwa ni mondo we practice and igeno truth ni with the changes ma take place kata bed ni gitimore matin as a milestone but we hope ni things will change. Yes, things will change. ODM mano manyiso ne imoro gi nomination kata no timre koso kimor godo bottom line the bottom line okamor gi nomination kaka no timre. Yes. Mano is the truth but sometimes you sit back and say nito what next. Yes. Ang'o muon mano ichwanyi e nominations ni dibed ni noki number 1 dino yombi mano ichwanyi koso nitiere gimoro ma nokodhi yo makare. No, there are a few things manokodhi yo makare which is not the best nikech the playing ground was not level. Kiloso gidulu mondo miki kilal ne dana moro yes gendi koro kane wasewuok e campaign. Yes. Samoro itiyo gidulu itieko te koro kisongo ema duogo but ani jaluo bende yike songo moro achiel jaluo be nyaki bede achiel moro gendi kisongo gidulu nyaka donj kamoro achiel. But gimo wacho ni gik moko nyoko timore yo makare nikech wan kaka aspirants ne obedo piny mo wacho ni watigi IBC list mano bende kaka ne wachrobo gi returning officer mo wacho no kamano to yudo ka chieng makoro ni ochopo chieng marombolo to boom surprise iwacho ni koro ni nyaka watim mana gi ODM list. Kichaki ng'iyo mano iduogo yudo ni Otieno ni nyinge koro immediately nying Otieno koro onge nyinge yudore Nyalenda B and koro ka penyo nyinga yudore Nyalenda B nade to ana wuon aja Kisumu North Ward na chung Kisumu North Ward 2017 madhi ODM nominations go kura machaka chung nyaka independent machaka go ang'o ago kura. Koro neno kama wasigu bende nitiere koro wasigu bende kawo advantage over that mibro yudo ka ji mang'eny nokogoyo kura nikech koro opponents nokawo gini nikech gini en gima noter nyaka e radio stations makoro Orlando ne ji makoro joga makata ne dwan go na kuro tikwero gini Otieno kata na ballot koro onge tiende mondo gone kuro. Lakini chike gi kuma giero oyiene ng'ata kama kanini nitiere ondiki e county ma Kisumu ne pod ji nyalo biro magochi ni ibene pod nyalo go kura onge gima no tami nikech en by election an okapar ne jomoko nyalo wacho ni mano ken gima duong' ahinya momiyo seche moko jogi moko ne okotan mondo migo ni kura. Mano en gima duong' mano gima wacho ni en gima duong' nikech an be mondo go kura nyaka ne kawo jo IBC office mabi kanyere ma confirm and the chairman election board bende nyaka ne confirm nyingegi to nikech ne wayudo ka ji mang'eny okan kenda ji mang'eny ne onge list no and ing'eyo ni aero tiyo ne joma rowere and joma rowere aparo ni a greater percentage nokogoyo kura nikech nyinggi ne onge list no and mane mang'isa ni list manotigo is not a current list. It's true 2013 nago kura 2013 nago kura Nyalenda B. So king'iyo gino ero an kaka an abro neno ni gima no miwa ni en matima ng'o ma 2013 list ma 2013. So ang'eyo ni ng'ato ne tugo mana kaka jomoko tugo nikech ong'e ni ya wadwaro leadership ma youth nitie
to youth mantiegi monyuol 1990 to ng'eni koka ne gikawo kura bende koka gin gi kipande ok ginyal participate e nomination nikech nyigi gionge. Ema do tera penjo moro ni noti koda kagi register mar ODM koso mar IBC ne gitiyo mana gi register mana mar gi mar ODM ma register mar ODM no ibro yudo ka nitiere kuonde moko mane gichalre. Omi list ni ma onego bed ni dago kore to list ni chal gi ma wachara. Koro king'iyo gi ng'ani endi jogi duogo gocho ka machak dog coach kocha ka en gima oseng'e ni jogi ni wan wagocho ka koro nyinge pod bro dok yudore kocha. So we were not prepared for that because ing'eni ka ne wadonjo kata mawadhi e vetting mar National Election Board mar ODM and gima bro wacho ni I was so impressed gi joma nitiere kanyo gima ne kaka ne gima dwa penji ni na loso kodi kane pok nominations go chakore ne un jok mane mor gi ikrok mar ODM. That was absolutely mane gima ne wamor go kabisa kata the process kaka noterwa Nairobi mo waneno from the word go from applications nyaka chieng mo wachopo ni kor wadwa go kura a day before go kura. Things were so well. Mawa bedo piny mo winjire niya we cannot use ODM list. Only to bedo ni wachopo chieng no ni to mana surprise ni boom. Mai gima nyaka watigo nikech joma dhi gon makura gin jong'o. Sama ni loko gigi eki bende no nyiso ni ODM koro loko gini eri gidhicho gi register ma 2013 nikech gima kama wan kata 2013 no kungiswa. Wan oyo ka mwarome ng'eni waromo kidwa team dispatch. Emongiswa ni list modhi tiyogo to semiwako. So ng'ato nyalo penjo ni to in ka ing'iyo lokruoge kuma ODM nowacho ne gitimo to pod kaka nominations nobedo te pod nyalo chung gi ODM na diere gitimo lokruok makare koso koro pachi nyalo lokore tok nomination iri. Ing'eni lokruok en kare but timing. Lokruok nyalo bedo lokruok they are gidhi towards the right direction monego gidhi but how fast can we ere kaka wanyalo time mondo bed mapiyo piyo mondo gik mowachope maricho ka kik wachak wachope ke nitiere ng'ama nyalo wacho ni seche moko luasi manobete kata mana confidence mang'eny ahinya mar ni gini wadhi timo kama iri koro miyo ng'ato seche moko ng'ama noyombo kiratiro chande ok nen ni mane ng'ama noyombo king'iyo gi luasi to kod mood manitiere mar nominations ndiri jaduong'. Okay en kamano. Ang'eyo gik matime ground and gima ng'eyo ni an a unique candidate and ang'eyo bende ni candidates moko go bende luor nikech gima timo ok atim ni I do this as a passion to help our people. Adwaro ni mondo akony ogandawa. An ok adhi ni looking for that big leadership role. No, hapana. Adwaro my leadership mondo bed leadership mabede kaka jaote. Angiso ji te pile. Nadwaro ni mondo abed jaote. Mondo seche moko we can consult. Emo mi winjo ka wacho maga kata joka ibro winjo ka ngisi ni name the people versus cartel. Iwinjo. Emo miyo pod I believe ni kata ni moro na bro chung kendo. Tabro the same way. And the same way in the watch nigi yo maler siasa na iwacho ga ni Otieno go siasa gi muma. And ahero mano kendo my belief be pod nitiere ni Nyasaye mayiero jatelo. Time na kochopo when my idea has come onge ng'ama bro stop. Otieno ibiro gi independent kosiweyo chuth independent okachun. Bende okadwa bedo nan madwa complain pile ni Otieno no maya. Let the people maling wacho ni idwa siro ja independent na okasir ng'ata kendo adwaro mondo aket categorically kai mondo you understand ni Otieno en Otieno. Jok miwinjo bokore ni Otieno dwa siro ja independent they are scared for no reason. Maling moro bende wacho ni kata mokwongo we mondi awachni kata mokwongo ing'eni an manyocha chung anadwa wacho ni jomoko mawacho ni there are powers that be which is wrong. Jomoko an ni dwaro na wuoth nyaka gi ODM certificate. To jomineno mawacho na madwaro na wuoth gi ODM certificate nani agin ne gin kure kecha kuongo ne gi party to an ja party. Iwinjo inyaka abedo nyaka branded ni an jango jaruto donge simply because
nikech koneno ne giga matimore ka ineno ni biro gi moki more campaign na biro gi moka more campaign kuro uto timanade omiya number one an ok believe kata in wheelbarrow economy. I do not want that. Nikech an I believe ni an gima dwaro ni mondo akel noganda wadhi ang'is gi niya kama in Lake Victoria to ang'iso gi ni olopi kiketo tiketo ka teme dhi yude rech ok abi biro ni gi yie ni donj gi ang'o to wheelbarrow kande we cannot put them okwanyal improve the livelihood of our people kwa duoko gi wa subject gi to ang'o. Mheshimiwa, nitiere joma wacho ni nigo campaign ma njore gi koko ne nitiere, true or false? Hold that thought. Bang' nyiri machuok kende live e chenro mar Rameny County. Mheshimiwa Otieno Thomas Omondi onyisa ni Haron gima timore en ni an a unique candidate kendo jogi kuma piem godo oluora. Mane momiyo inyalo wach weche moko mageto mar thiro weche gi kuma campaigns maga to nikech na biro e campaign eri gi moka moro matin. To onyisa ni Haron gima timore en ni koyo no ol kum japiny kachiel kod register mano ti godo kata kamano ODM to temo e lokruok mage. Ang'o mano singo madwa timo ne japiny obro medo dhi kod gi mbele koso telo mar rawera en gimo chopo kare mondo mi tim to molo chutho weche mano wachore ni campaign mare no mien koda gi chilo moko mag koko wano kodo no wach pacho to nikech en kairi obro duoko puonjre kachiel kod moko bende mathoth. Ratili mare mar telo onyalo tero piny kamoro koso ko nyalo tero piny kamoro live e Rameny County. Nyinga en Haron Otieno. Live chenro mari mwapenjo jotelo penjo motamo jomoko penjo nikech wan kae wacha dieri maduk kendo wawache gi chir moluor migosi Otieno Thomas Omondi onyisa ni Haron nyinga no nyaka pakre kamano molo chutho nyinga mar juogi en Otieno kendo nying molak mometni. Mheshimiwa sama wakao break awe kama penye ni to campaigns magi ne omiel gi chilo koso no komiel gi chilo mag njore. Achako adonje siasa 2014. Yes. 2014 ng'ata nyalo wacho ni Otieno pok nogore gi ng'ato. Awinji. Onge ng'ama bende nosekoyo ng'at Otieno. Ang'o mi joluori jaduong'? Ang'o mi competitors mag joluori jaduong'? Point blank. Competitors luora mana nikech gigo manyalo timo. An ng'eno kadhe na dwaro loso mwandu gi siasa. Yes. Siasa ni ok en mwandu. Kiugo koko ni dwa bedo leader. Dhi bedo leader. Awinji. And mane gimi wacho ne jopiny. Ang'o misetimo ne jopiny momiyo in gi chir ni eri nyalo konyo nikech iwacho ni history ema judge ng'ato gima ng'ato nyalo timo nyime. An ng'eni am concerned gi gino madonjo e chuny jopiny. Ka japiny onge kata ot tadhi aloso ne ot. Awinji. Mano is a basic need. Education. Yes. Somo. Nyithindo nego dhi sikul. Atero nyithindo skul. Yes. Pi onge kamoro. Atero negi pi. Mago gik misetimo sani eri. Winje, mago gik masetimo. Mago gik mawacho ni nasetimo. My goodness. Mago are my basic. Koro an okabi nikech ang'eyo the role mar MCA. Yes. And many people madonjo dwa bedo MCA emomiyo giketho nikech ji koro rwako politics. Ing'eni in tiji mana overseer gik moko gi legislate. To mago gik ma ok nyal mi wuond jopiny ni dwa dhi gero na gi ndara. Kech ndara midwa gero gi pesa ni onge. Nyaka layas gi county. Kise layas gi county kata national government samoro. Teke timo gigi. Yes. Iwinjo. And that requires leadership. Mano leadership mang'eyo ni en gima antiere go. Iparo ni ok anyal create issues gi joma dongo ka. Mang'is gi ni this is what my gima jopiny odwaro. To you as an individual, mane penjo na, you as an individual, in kaka ini iwuon, idwa timo ne japiny ang'o? Awinji.
Koro mane ma Otieno timo. Iwinjo? So you cannot, okinyal ng'ato bende okinyal biro ni dwa replicate gima Otieno timo. Kech Otieno gine nyithindo ng'eny kanyo. Ka nyithindo montere school. Magi gik mitimo gi pesa ni koso nitiere joma finance je. Magi gi pesa na. Yes. Yeah. Ng'ato nyalo wacho ni kapo nono ni inoko temi isekelo pi isepuonjo nyithindo kendo gik mang'eny nyami isetimo. Yes. Ang'o minyaka imany telo jaduong' tinyalo tiyo kata kionge kom no ero kendo isebedo kitiyo kionge kom. Telo bi amanyo telo nikech adwa nyiso jogi the right way to lead. Awinje. Iwinjo. Ok wadwar weche moko ma seche moko jowa itero to jowa ywak. Iwinjo. And then be nadwaro ni mondo wabedi wang'iane ni to rowere ka donjo telo gidwa donjo gi yo mane. Kech wan rowere oseketwa ka ni wan joma ok nyal. Rowere ng'eni joma tiyogo joma tiyogo gin joma seche moko neno gin joma dongo. Koro gitiyo gi rawere nyiso dhi ba kidi in kiani dhi ugona koko ka undi tim kamano. Mi winjo ka wacho ni mara kata na kiyudo king'iyo gima nyatimore during COVID. During COVID ni nyithindo manyiri omako ich kabisa. Yes. Antiere gi campaign team na ka from 7 months mwasetimo actually 9 months ma wasetimo campaign. De wan gi ng'ato momako kata ich campaign team na. Dok an gi nyiri maluongo ni ambassadors kendo gin nyiri mang'eny, nyiri moingo 100. Iwinjo? Mani wuotho godo. Mano nyiri mana wuotho godo. Yes. Iwinjo? To nyiri gi eki aketo ne gin gi activities manyaka gitim. Empower nyiri gi mondo gidhi gi empower the poor. Gichiu sanitary towels, gichiu sabun, wapuonji nyiri reproductive health, nyaka bende. Wang'i jogo matuo, bende wadhi mondo okonygi. Wan wanyalo timo to any manual job. Iwinjo? So that is the leadership that we want. Ere kaka nyalo dhi, wan wanyalo kata yudo mama moro ka onge kata chiemo. Waterne chiemo. Mama moro onge kata kaka oyud pi. Nyithindo manyiri gi odhi ompi ne mama ni. That is what we want as a community. Okay. How can we empower ourselves? Live Chenro mari Rameny County Mheshimiwa Thomas Otieno Omondi Kiero. Tiluongo ni Otieno Thomas Omondi. Wachona ni Haron an asebedo ka konyo ji mang'eny kendo asekelo pi aseweche gik mag somo aseting'o malo ka achiel kod moko mag kod empowering nyithindo matindo manyiri asebedo ka ting'o penjo maduong' en sa mondo mi ng'at matin hotel youth and leadership koso sa pok oromo live e Rameny County. Mheshimiwa iparo ni sa oromo mar mondo mi ng'at matin obedie telo? Yes. Sa oromo. Yes. Sa oromo and wanyalo yudo the correct leaders. Leadership urea mane mar bedo president koso kacha pod bor kodwa ahinya urea mane ma ng'ama tin ko oromo mondo bedie sani? Leadership and leadership. And okongiso ni joma tindo ok nyal dhi for any leadership. Gima wadwaro ni mondo wawachi ania kik wabedi that gap cha we need to bridge it. The gap moro miwacho nwa ni joma tindo unu leaders makiny jogi leaders makawuono. Iwinjo? Koro wan wadwaro rito nyaka karang'o? Yes. Kiny biro chopo when? That is the question. Kiny biro chopo when? Ok wamiya equal opportunity mondo kwa dhilaro gijat walari alara. But then there are extreme people sometimes monego beni where this opportunity mondo jomoko temnade olar. Nitiere bende gima nyalo wacho kata wacho ni kaka president. Yes. Presidency wanyalo wacho ni now wame jakom. Donge jakom odhi hotel. But ngeni as jakom nitiere malo kacha. Nyaka ubed gi jomoko matindo motegno manyalo rengo ka gi kacha. Kata kamano luor telo maru ni telo mar vijana en telo nero mar koko gima odwaro mukete maino maru nyaka uyude en perception mosebedo gane mar joma tindo. Iparo ni joma tindo gin jogi kuma jonjore koko kendo knyata piny kendo mane gima dwani mondo change. That narrative ema na change kuom oganda wa. Ande masebedo ka change. Emomiyo an gi jowa gi jogo moluwo bang'a miwacho ni joma tindo ka. Kata sani na wuok na dhi e kura. Ta ng'eyo ni joka bro gona kura. In a fair game onge ng'ama nyalo yomba e ginene. Believe ni ng'ama nyalo yombi? In a fair game. I believe ni nyalo tapeny maber. Anyalo tapeny maber. Ibedo MCA kawuono. Yes. Ang'o maduong' ahinya minyalo change mok dhini maber e Kisumu North jero? Kisumu North? Yes. Leadership. Straight. Leadership. Yes. And how projects are run in that ward. Telo mar Nikech king'iyo Kisumu North Ward nyalo bedo basket mar Kisumu County. Lo ma wan go miyo
Iwinjo. Projects mwanyalo keto kanyo nyalo konyo ganja, and they can go a long way. Yes. One gi projects more stall. Yes. Iwinjo. And I can point at them. In gik mwanyalo point. Iwinjo. And then ukatel moko mang'eny kudegi wanyalo tieko. Maki donjo telo mar Kisumu North ka poni donjo telo. Yes. Leadership and gima nyaka ne loki. Nyaka waloki. Mheshimiwa matera penjo moro. King'iyo telo manota kinde mane en MCA maru. Mheshimiwa Jack Lishorar, in a scale of 0 to 10, inyake telo mare kanye? In a scale of 0 to 10? Yes. Well, in a scale of 0 to 10, I don't know. I would say average. Average. Yeah. I can put it 5 or 4. But iparo ni nitiere gik mang'eny monego bed fixed e Kisumu. Yes, a lot of things needs to be fixed in Kisumu Northward. Onge gik matimo the projects makanyo are not properly done. My goodness. Ke wacho na ni kara ECD ogera. You can't explain. You cannot come up with some substantial roads moko wantiere go kanyo mar very substantial. But again is embe en ngato, embe otemo, embe move from a point to a point. Yes. So I cannot bring him down, na pull it down like that, no. De in ebibedo kanyero, a scale mar 0 to 10, inyakero telo mari kanye? Tender, from 0 to 10? Yes. Ngeni ka na want, I will put it at 8.5. To ka jopiny? Jopiny ngeni biro kete 9. Ka ana wuon to nyalo kete atamalo 8.5 to japiny to ngeni nyalo kete e 9. Oduogo manyo komor 2022 koso koduogo manyo gik mano wacho no dhi timo gik koro weyo nikech ok no miye ticket mar ODM koso ang'o matimore jaduong'. Idhi mbele gi konyo japiny gik mani chungnegi manifesto mari kosirito we mago chunyu wuok e siasa projects na kana chako wuoyo na wacho nini gima timo as projects a community wa. Yes. O gin gigo matimo nikech siasa. Ka wacho ni asegero ute 9. Yes. To ute 9 gi gin spread all over the years. Magin gik minyalo dhi makwan mwacho ni mai kutino. Ka wacho ni antiere gi nyithindo 32 gi nyithindo minyalo chungo kata gi nyithindo madhi school. Ka dinyoch atimo gi ni siasa. Yes. Nyithindo go dinyoch suwe school. Oksamor nego kwan 2014 chak ibiro manyo komor. In fact me au school ni adwa chaka med nyithindo moko. Nikech an ng'amo believe ni Nyasaye nitie kendo Nyasaye biro konya. Gima timo no ero atimo nikech ahero Nyasaye. Gi our people. Ing'amo war. Mondo an ng'amo war. Okay. Yes, mondo wa change life mar jomoko. Ambi ngeni an ng'ama no konya mochope level mantieni. Koro anto an ng'ama danga be ni an kama antieni to kanyal konya jo. Koro mara is not about politics. Leadership en gima nyalo dwaro ama leader. Iwinjo 2022 jaduong'. Iduoge pap koso kiduogi. 2022 will talk about itself. But what I'm saying en ni rege pogochu. Rege wadhi mbele gi rege. Podo dhi mbele. Nikech gigo mwatimo gi. Podo dhi mbele. Koro ngano ikre. Nge kamera ni tir. Message mari ne ng'ato manu piem godo mano yombi mano ticket mar ODM. Los kode kamera. Ineno. Gima ni winjo ka wacho ni maber ne. Ni Kisumu Northward onge competitor. Okay. I'm saying that because onge ngama dwa siemo kama gima dwa ni mondo gima dwa na ngis meja en ya wish well. Yes. Iwinjo. I wish well, but say me opportunity. Yes. Go for it. ODM. And team gima ber menyalo timo. Los gi ODM. ODM en our party, we believe ni things are going to change. Emo mi adoka tema nade. Abedo penj donge. Yes. Kikwa chak kelo rangul party ni Otieno notimo kama. Otieno bende ok support ng'ato. Kiki wache ni kia ni Otieno ne support kianga uchungo ng'ato. Mana onge. But kija party ng'ato nyalo ng'ama no mi ticket. Ni ng'ama no mi ticket. Yes. Aonge gi chandruok. Idi support. Aonge gi chandruok e mano. Manyi idhi chung kode.
What I'm saying, okay. Nata, what I'm saying, what I'm saying, and I don't want to get that very clear. Yes, please. Kick Mokono Timore party. Yes. Don't. And I believe in the party ideals. Okay? Yes. So can believe in party ideals, that is what I'm going to support. Thank you so much, Jadwong. King your camera and tire supporters magi. Yes. Manegi mondo chung sa par wache ni wan wadhi iko Otieno nyaka e debe nyaka samilo so kaniri gin gi ng'eyo ne gin ne gi yombo kod Otieno to samoro no komigi ticket neri e yo makare. Inyalo nyiso gi nang'o Jadwong king'iyo kamera ne tire. Supporters nanya se wuoyo. Yes. And a way mabedo negi categorical enough. Need time maroma leadership is coming. And we say like those words Magsara Fena, freedom is coming tomorrow. And I'm saying that particularly well. Freedom is coming tomorrow. Pod one race, we will be there. Okay? Let us do our projects as it is. Ongenga maburo timonane, ongenga maburo kengo. Just magi mani chungo da Jadwong. Mbene si jama ko chunyi gi paro. Nigi kmoko no ko dene gi kare. Inyalo nyiso gi nang'o Jadwong. You know, gimadwaro ni mondo awach ne competitors moko. Ingeni the confidence ma intiere go gi jogi. Let us sleep. Because right now, I don't know what they are teach or the belly. A few days I want to take off, go for a holiday, and sit. And so your go bende machel. And it was, I will say it was a magical campaign. Because a long period of time, don't you? So what is in here? Why we will fight another day. We will fight another day, mano. Yes. Ote mare mo wayo godo jite mabe no chunka. Wacho ni joge koma gin joge gileng ka ging'eyo maber ahinya ni freedom is coming to biro machiegni ahinya. Owacho ni kaluwore koda gi jalero manido ticket mar ODM gimonyalo wacho ni oluwore koda gi chige koma go ODM kendo siro kang durote ma ODM bro wacho. Mago kwechena magweche mwacho koda ka gi migosi Otieno Thomas Omondi live e chenro mari mar Rameny County. Adwa nyisi gimo kanyo nyiso jotelo ni ayie koda gi chunyi. Ka gik moko sekalo mochopo mesa to dhano ng'iyo mbele mondo bigi gidhi future. Mane gima Nelson Mandela nowacho e speech mare mogik kane kor no wuok e active politics nowacho ni gigo e komo timo sani eri wabed gi geno ni magi to kalo to kiny onego bed maber molo kawuono ni eri. Nyinga en Haron Otieno wuod John mane wachopa giko machiro ni eri aburo chaka doga manye kendo chieng machielo mondo mago mbaka e gige komo timo ne oganda molo chupo ka ing'iyo dongruok giko ka chiel gi telo mar jogi ko matindo. Jadwong COVID dagi no komosire to anyalo mna goto kama. Aber. Ibedi bi timo ber. Ber kabisa, ero kama.